Timore Alwora counties makalwe county ma Kisumu eni jodak manyalenda e boma ma Kisumu kawuono odino yo ka ging'anyo ka gikwedo godo duond od burano ero mar ODM kuom kao nomination certificate manyiche osechiwne Migosi Ratib Ahmed Boyton. Ka Boyton ema bende yande nolandi ni oyombo kod olaro otikono ero mar ODM e ward manyalenda e kinde mag nominations mag duond od burano ero mar ODM kano yombo e kom MCA ka bende noyombo MCA matiyo gi sani eri nyalenda e kono ero Migosi Ojwang Ogendo e kinde welogo eko mag ODM. Boyton certificate yake ili tujiandae kwa uchaguzi. Tunapenda ODM na tunataka ODM itupe haki yetu.